Tumesalimu amri. O wasekelo teko maduong'. Wacha anga ikafunguke, We mondo hewa mondo yawre. Nguvu za giza zikaondoke, Jochiende te mondo ling' thi. Mapepo yakaondoke, Jochiende te mondo dok marieny. Magonjwa yakayeyushwe. Tuoche te mondo ringi. Nyaka dhier mondo ringi. Dhier te mondo ringi. Katika jina la Yesu. Kuom nying Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, twasema ni asante. Nyasaye maduong' wacho ni erokamano. Piga Yesu makofi. Pamne Yesu lweti. Sitachukua muda. Pok akawo thuolo. Naitwa Jojo Duor, mtumishi Jojo Duor. Iluonga jatich Nyasaye Jojo Duor. Mimi ni mwinjilisti, An jayalo tena ni mwimbaji, kendo an jawer bende. Lakini haswa To kuom sani namshukuru Mungu agone Nyasaye erokamano kunileta Manyatta. Mokela Manyatta. Mimi ni mtoto wenu, An nyathiu. Mimi ni ndugu yenu, An owadu. Wengi wenu mnanijua. Jowadwa mang'eny ong'eya. Mimi nilipotea kwenye ulevi. An nalal e kong'o. Shetani alinikamata kwenye ulevi. Jachien nomaka e paw kong'o. Shetani alinikamata kwenye ulevi kule Nairobi. Kendo nomaka piny Nairobi. Lakini namshukuru Mungu Agone Ruoth erokamano. Aliyeniokoa na kunitengeza Manowara molosa. Na kunifanya kuleta injili Manyatta. Mokela mondo agol injili Manyatta. Hapa Manyatta nimeona mengi. Ka aseneno mang'eny. Nimeona mwanadamu akichomwa kwa macho Aseneno yangu, ka dhano iwang'o gi wang'a lakini Mungu akaniondoa kwa yale. Nyasaye nogola e mano. Hapa Manyatta nimeona mengi. Manyatta ka aneno gik modhuro. Nimeona watoto wa watu wakiuawa Aneno ka nyithi ji kwa inego. sababu ya simu ya pesa 8, Nikech pesa simu matin. Lakini Mungu amenitoa pale. To an Nyasaye nogola. Ndugu zanguni, acha niwaambie. Jowadwa we mondo anyisu. Wengi mnanijua, nilikuwa natoka pale inaitwa Kona Mbaya Police Line. An nawuok Kona Mbaya Police Line kacha. Ikiwa mama, nisikize vizuri, wewe mama. Ka in mama, winja maber in miyo. Wewe mama uliyebeba mimba miezi 9. In maniting'o ich dweche 9. Nisikize vizuri sana. Adwa ni winja maber. Na usikize injili ambayo imeandaliwa siku ya leo. Winj injili molos kod otieno. Ikiwa Manyatta hii, Kama Manyatta ka, mtoto wako ametoka akiwa salama, Nyathini kowuok kaka ber, mshukuru Mungu mkuu, Mungu wa mbingu na Gone dunia. Ruoth erokamano. Hii Manyatta imemeza vijana unaowaona hapa. Manyatta ni osemuonyo kijende mineno kagi. Sio eti sisi ni wazuri sana. Ok ni wajoma beyo ahinya. Ni kwa neema na rehema zake Mwenyezi To mana Mungu. kuom ng'uono gi ber mar Jehova. Mungu ni mkuu na mshukuru. Nyasaye duong' arwake. Na washukuru watumishi wa Mungu. Arwako jotich Nyasaye Kabla kagolo erokamano. nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Kapok arwako jotich Kwa Nyasaye. sababu ya muda lazima tupate neno. Nikech nyaka thuolo wawinj wach. Namshukuru mtumishi Bishop George Ambio. Thank Agone you, sir. Nyasaye erokamano kuom Apostle George Ambio. Bishop George Anyul, thank you. Bishop George Anyul, Nyasaye ogwedhi. Wainjilisti wote, Jotich Nyasaye te ma joyalo. watumishi wa Mungu wote, Jotich Ruoth te, waimbaji wote jopak kod dend ambao wamesimama na watoto wa Mungu mosechung gi tich Nyasaye ili waweze kuokolewa mondo war ji na kukombolewa mondo ji ogony na kuondolewa kwenye minyororo ya uovu golwe kok jachien na kuondolewa kwenye minyororo ya kishetani. mondo golwe kok jachien. Wacha nikuambie, We mondo anyisi, kongamano hili ambalo limeundwa chokruok molosni ni Mungu peke yake anaweza kaunda. Nyasaye manyalo lose. Hakuna Freemasons wala Illuminati Onge Illuminati kata ambao wanaweza wakaunda kongamano kama hili. manyalo loso chokruok machal gi ma. Kongamano hili limeundwa Chokruogni olosi ili jina la Mwenyezi Mungu, kuom nying Yesu Kristo, muumba wa mbingu na dunia, ochweyo piny kod polo, iweze ikatukuzwa milele. mondo miye duong' pile pile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opake. Kabla nimkaribishe mtumishi, Kapok arwako jatich Nyasaye, mimi nilikuwa mlevi. an an jakong'o. Man of God, Jatich Nyasaye, nilikuwa mlevi chakari. an an jakong'o. Mondiek, Mondiek ambayo ni fisi, ambao ni fisi. Ambao ni fisi. Siku moja my brother wakili met me in a bar, Chieng' moro wadwa wakili noyuda bar, ambaye Mungu amemtumia kwa sababu ya kongamano hili. ma Nyasaye otigo kuom chokruogni. Alinipata kwenye bar. Noyuda e bar. Yaani nilikuwa nimelewa. An amer. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nakiara. Sikujua mbele wala nyuma. Nakia chini kata mbele. Alinipata kwa sababu mimi ni mwembamba. Nikech an ng'ama dende tin tin. Akanibeba. Kaeto oting'a. Oh, ndugu yangu. Oh, wadwa. Oh, ndugu yangu. Oh, wadwa. Hii pombe inakumaliza. Oh, wadwa kong'o nitie. Akampigia mama. Kasogone minwa simu. Hebu muombe ndugu yangu. Oh, Olamne wadwa. Mama yangu badala ya kuniombea, Mamwa nodhi mbele ka lemona. Anawaombea watoto wa wale ambao wamepotea. To lemo ne jothin ji molal. Yaani katika kumwombea watoto wa wenzio, Kar mondo inyis nyithi jomoko. Mtoto wako anapata kukombolewa na kuokolewa. Nyathini bende iwaro kendo Katika ing'olo. kuombea mtoto wa mwenzio, Kuom lamo ne nyathi nyathi nyawadu. Mtoto wako anaondolewa kwenye minyororo ya ulevi. Nyathini bende igole koko jachien. Acha nikuambie, We mondo anyisi. Mama yangu alikuwa ameweka rununu simu, Mamwa noketo simu. Akingojea habari mbaya usiku, Korito habari marach. Ya kwamba habari mbaya inaweza kuja kijana yangu. Ah, habari marach nyalo biro na Kwa wuoda. maana I was a DDO. Nikech nan DEO. DDO. Mimi nilikuwa DDO. Yani daily drinking officer. Oh, no ding ding officer. Hey. Let me tell you, We mondo anyisi. Man of God, Jatich Nyasaye. I pray that you prepare and come Ah, adwa ni mondo ibi machiegni. For the sake of the people of God. Mo kuom jotich Nyasaye. In the name of Jesus. Nying Yesu Kristo. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe. Inulia Yesu mikono juu. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe, sijaona Bwana una nguvu namna hii, oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe. Inulia Mungu juu mikono, una nguvu namna hii, oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Wasom kodi muma mar Ayub 14 matindo 7. Tusome na wewe kitabu cha Ayubu 4 aya ndogo 7. 14 matindo 7. 14 aya ndogo 7. Geno nitie kata obedo osetong' yath. Kuna tumaini hata ingawa miti imekatwa. Ma tiendene osetow ei lowo. Ambaye mizizi imeoza kwenye mchanga. Ma ok nyal yude kendo. Ambaye haiwezi ikapatikana tena. To kopo nowinjo much pi. Na ingawa imesikia harufu yake maji. Ochako yudo teko mochako a malo. Itapata nguvu na inuke tena. Mochako lok molokre yath maduong'. Na igeuke iwe mti mkubwa. Isaya 41 15. Isaya 41 aya ndogo 15. Neuru analos ni gimoro ma dhoge bith ma dhoge rach ma en idiem gi wasiki. Tazama nitawatengenezea kitu kingine ambaye kina midomo kali ambayo utapiga nayo maadui wako. Mariko 10. Mariko 10. Matindo 46. Aya ndogo 46. Kane gichopo Jeriko kendo kano nwang'o wuok gi jopuonjrene. Walipofika Yeriko akiongea na wanafunzi wake. Kaachiel gi joma ng'eny ne luwo bang'e. Pamoja na watu wengi walikuwa wanamfuata nyumaye. Bartimeo ma wuod Timeo. Bartimeo mwana wake Timeo. Ne en jakwecho to ne en muofu. Alikuwa muombaji lakini alikuwa kipofu. Kendo kane owinjo ni en Yesu ma ja-Nazareth. Aliposikia ni Yesu Mnazareti. Nochako kok kowacho niya. Alianza kupasa sauti akisema. Yesu wuod Daudi kecha. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ji mang'eny ne kware mondo oling' thi. Watu wengi walikuwa wanamsihi aweze kunyamaza kimya. To en omedo mana kok ni wuod Daudi kecha. Ni alizidi kuendelea kupasa sauti mwana wa Daudi. Yesu unirehemu. nochung' mowachone. Yesu akasimama na akamwambia, Bi en ng'ano madwara? Njoeni, ni nani anayehitaji? Eka ne giwachone niya. Ndipo akawaambia, Hapi ber ori chungi oluongi. Muko na heri, ebu simama, tembea, anakuhitaji. Eka nowito lawe mar kwecho mochikore kochomo ir Yesu. Ndipo akatupa nguo yake ya kuomba na akaruka kwake Yesu. Ting'e badi kama walam. Inua mikono na tuombe. Nyasaye mae chieng' mar ariyo. Mungu, hii ni siku ya pili. Chieng' mar ariyo nichwe gik madongo kar chakruok. Siku ya pili uliumba vitu makubwa siku ya mwanzo. Ne waneno wuotho mari nyoro. Tuliona utembezi wako wa jana. Kendo wachako kwayi mondo ichak inuo lweti. Tena tunakusihi uweze kurudia mikono. Tim maber ne ng'ama nie pawni. Tenda mema kwa hiyo aliye ako ugani. Kendo imuk dhood jela mondo jowuok oko. Bomoe yale milango ya gereza watu waotoke. Tim maber ne ji duto te. Tenda mema kwa watu wote. E nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pam lweti radha radha kiwach ne Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Nyasaye mondo ogwedhna Brigadier Ambiyo Apilo Matindo ma jakapiyo. Mungu aweze kubariki mtumishi wa Mungu Brigadier Ambiyo. Ambiyo momiyo gino obedo ka. Ambiyo ndiye amefanya hii kitu ikawa hapa. Nyasaye ogwedhe host nyakwar nyakwar Mercedes nyakwar Buru nyakwar Bidis Mercedes Bill Selsa makwar V8 nyatindo. Mungu aweze kubariki mtumishi wa Mungu yale mjukuu wa Mercedes. Nyakwar Mercedes nyakwar nyakwar Bill Selsa nyakwar V8 nyakwar Buru emomiyo chorwa obedo kae. Mjukuu wa Mercedes, mjukuu wa Brr, ndio maana mkutano amekuwa hapa. Pamne nyakwar gari. Hebu pigia makofi mwana wa gari. Nyasaye ogwedhe tim te nyaka wakili kama entie. Mungu abariki kile timu yote pamoja na wakili popote Kaachiel gi alipo. pop marwa. Pamoja na pop wetu hapa. Nyasaye ogwedh tim mar pako Nyasaye. Mungu aweze kubariki yale kikundi ya kusifu Mungu. Kotele gi nyajeru gi nyar chief. Wakiongozwa na Jeru na binti wa chief. Gi ji duto temo pako Nyasaye. Na wale wote ambao wamesifu Mungu. Pamne jopak dendego. Hebu wapigie makofi wanasifa. Aja Kamagambo. Mimi ni mzaliwa wa Kamagambo. Wiya ok nyal wil gamonde kama entie. Siwezi kusahau na Monde popote alipo. Aneno kochung' e iye ka. Nilimuona mahali pengine akisimama hapa. Mano God warwaki. Mtumishi wa Mungu tumekukaribisha. Ae piny Kamagambo. Natoka kule Kamagambo. E dhoot matin miluongo ni Kanying'ombe. Lango ndogo itwayo Kanying'ombe. Kanying'ombe en dhoot matin ei Kamagambo. Kanying'ombe ni lango lingine ndogo pale Kamagambo. Nikech Kamagambo nigi dhoudi abich. Kwa sababu Kamagambo iko na lango ndogo ndogo 5. To dhoot matin miluongo ni Kanying'ombe mathinie moloyo. Na lango ndogo zaidi ni yule Kanying'ombe. Ae kanye manonyuolae. Ndipo hapo ndiyo nilizaliwa. Kanye manayude warruok makelo kae. Hapo ndio nilipata uokovu ambaye nimeleta hapa. Nowara ka jajuok mang'ich ka um guok ma koth ogoyo. Nilizaliwa nikiwa mchawi baridi ni kama yale pua la umbwa ambaye amenyeshewa. Kendo an naringo matek otieno namuomo koth namuomo kuthe kata mana buche ne ok nyal nyumore. Nilikuwa nakimbia usiku na penya hata miba hata yale mashimo shimo singeweza kuingia. An ok owara karwako law in ber ne yude ka in gi law. Mimi sikuokolewa nikivaa nguo, wewe hafadhali uko na nguo. Nikech naringo iri tich gotieno jajuok onge kata inaweya. Kwa sababu nilikuwa naelekea mwendo kali, yale mchawi hana hata chupi. Sama naido na kijana matin mapok okendo. Nilipokuwa nikifanya urogi, nilikuwa kijana chipukizi, sikuwa nimeoa. Gima ne kelo na warruok chenye ilikuwa inaniletea uokovu. Nairo chokruoge maniyalo kaka magi. Nilikuwa nafanya uchawi kwa mkutano ambaye inahubiriwa kama haya. Kendo narach gi chokruok. Nilikuwa hodari sana na mkutano. Chieng' moro nalawo joroho ma joroho ogolo bul piny ma wuo chokruok ma sambaretika. Siku ingine niliwakimbiza watu wa roho wakawacha yale ngoma yao mpaka mkutano ikasambaratika. Jo SDA to nalawo go dhoga. Watu wa SDA yale ilikuwa ni ya juu juu. Ng'ama notama ire ni Yesu manoyalo e pawni. Chenye ilinishinda kuroga ni Yesu ambaye anataka kuhubiri uwanja huu. Ting' badi kiwacho ni amen. Inua mikono ukisema amina. Nairo juok namba achiel. Nilikuwa naufanya uchawi namba 1. Nitie namba 2 nyaka namba 3. Kuna namba ya 2 hadi yale ya 3. Kendo jajuok ok cham wali. Tena mchawi hawezi akala wali. Kineno ng'ama ok cham wali, ng'ama panjo ne wali. Ukiona mwenye anaenda kombo ambaye atakula wali, to ode apoth ok rum e sufuria. Na nyumba yake mranda iwezi ikaisha kwenye sufuria. Jajuok ohero apoth ma omadhogo nyaka chai. Mchawi amependa yale mrenda ambayo anakunywa na hadi chai. Apoth ma kisemadho koro ok winj tikni. Yale mrenda ukikunywa vizuri hawasikii yale harufu yako. Emomiyo jajuok gotieno dung' mchele mochiek. Ndiposa mchawi usiku ananuka mchele ambaye imeiva. Tusije duyo na yale Yesu e pawni. Watu wasije mmekubali nihubiri Yesu uga huu. We akwonga pedh message. Wacha niupange yale ujumbe. We akwonga pedh kapeta mbio. Wacha niweke yale kapeti. Joya neno in ing'eya paber. Jo naona umesimama wima. Un gi chora paber. Mko jora sawa sawa. Wabiro goye ma kata bed jachien mano mako ich. Wabiro to iye ok en onyuol. Tutaipiga hata kama ni shetani ambaye ako na mimba hatazaa. Amen. Amen. Wach amen gi thuon. Sema amina kwa lazima. Sama nayudo no to naleme 70 ok ni SDA rach, naleme SDA. Wakati nilikuwa nafanya uchawi, nilikuwa nashiriki na watu wa SDA. To chieng' tich abich nadimbo juok akeng'e ke juok ikeng'o akeng'e mondo warwak sabato wakeng'e jajuok juok ikeng'o ga. Na siku ya Ijumaa nilikuwa naweza kuzuia kuzuia yale, yale uchawi inazuiliwa. Kendo jajuok ok ide gweng'i. Tena mchawi afanye uchawi kijijini mwao, Jajuok ipogo. yeye anapewa mradi wake. Kendo jajuok ok idi lona bolo kapok osomne muma. Mchawi hawezi kuroga bila kusomewa Bibilia. Jojuok isomo negi Joshua auchiel. Wanasomewa ya saa 6 Joshua. Yoshua 6. Kendo jojuogi nigi chaplain. Tena yale worogi wako na mkuongozi wao. Wawa koro ae go wawa ae. Okay. Pamne jaloko nikech in ok inyal. Pigia makofi kwa sababu we huwezi. Lona pani kawuono nyaka gonye ng'ato. Hii uwanja lazima mtu atawekwa huru leo hii. Jajuok Mchawi ok en ng'ama yot kaka iwachono. sio mtu mwe rahisi penye unafikiria. Kendo kineno anyuolau moro ng'ama jajuok nyaka bed ng'ama rapiu. Ukiona mchawi ni yule mtu mwembamba. Jajuok nitie jajuok nyaka bed gi to jajuok ng'ama rapiu jajuok jajuok rapiu. Yale mchawi ni mwembamba, yale yale ubamba yale ya kamili. To en gi bondo moro matata to bondo no rateng'. Na ako na kipara ingine yani, lakini ni nyeusi. Wach ni haleluya. Sema haleluya. We akuga mi message kech adwa wuoyo. Wacha nikupee ujumbe kwa sababu nataka kunena. Konja bathi ni geno nitie kendo. Mwambie jirani kuna tumaini tena. Wachne. Mwambie. Konja randi ni geno nitie kendo. Mwambie jirani kuna tumaini tena. Jori mane wach madwa yalo. Hiyo ndio ujumbe ambaye nataka kuhubiri. Geno nitie kendo. Kuna ujumbe nyingine tena. Tieni geno. Tumaini nitie kendo. Kunayo tena. Abiro dondora kode. Nitazunguzana na yeye. Kendo abiro bidhe ka misumba mabidho alayo. Nitaidondoa moja moja. Kata obed misumba maninde kapera, matoko kuone kapera, to teda pok maole kapera, to ninde kapera, to umore kapera, tichiene koninde kapera, to soleme kende kapera, to wuothe kapera, to ni haleluya! Haleluya! Chieng' mane wara, Siku ambayo nilikuwa naokolewa. Chieng' mane wara, Siku ambayo nilikuwa naokolewa. Nadhiro gweng'no jalina Joy biane amonde bi machiegni. Njoo tu karibu, njoo tu karibu. Ndalo go yudo ka jali jali mane mana lau cha ne in gang'o mana lau na lau e domo ringo cha. Ile siku niliwafuata mlikuwa wapi? Ni ane captain mar school. Alikuwa captain wa shule. To chielo nadhiro peil. Na hiyo siku nilienda kuroga peil. Jali na hilo mapapo kethore peil. Nilimroga uwanja Karibika peil. Jadwa yalo Yesu tiape pinisije. Tunakuhubiri Yesu jioni mji wa Sije. Pesa nyalo rumo. Pesa inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Gari nyalo rumo. Gari inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Ndege nyalo rumo. Ndege inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Haleluya. Haleluya. Fua bandera, fua bandera. Ongeza bandera. Chieng'no nadhi, we pok adhi e muma cha. Sikuwa nimeenda kweli agano. Muma nowacho niya. Andiko hiyo inasema Ni ohinga mar Jeriko nochieg matek. Mnara wa Jeriko uliozingirwa vibaya. To nya chief Nyasaye wuo gi Joshua. Na binti wa chief Mungu ananena na Yoshua mondo odhi oluor Jeriko kama. La kwamba aende azingire Jeriko hivi. Oludho oluor gotieno. Sasa aende azingire usiku. Koro nikonowa. Tulikuwa tunaelezwa. Ni kak jadolo mar Nyasaye Joshua luoro Jeriko gotieno. Kama mkohani wa Mungu Yoshua anazingira Jeriko usiku. Wambo onego waluor thurwa kwarito jogweng'wa. Sisi tunafaa tuzingire kwetu tukilinda wa kwetu. Muma no ka jajuok osewinjo. Andiko hiyo mchawi akiisikia. Oringo malewe gola gola mach. Anakimbia ulimi na toa moto. Baridi haleluya. Inua mikono haleluya. Chieng' mane warano. Siku nilikuwa naokolewa. Kamoro ni Angaga. Mahali inaitwa Angada. To jo power nokelo chokruok. Wana power walileta injili. Power. Power. Ndalogo power en power. Enzi hiyo power ilikuwa power, Ok masani ni. sio ya leo hii. Ndalogo power ne liel ka sitima. Enzi hiyo power ilikuwa kama umeme. Koro nang'e ni kaka lawo joroho. Nilijua jinsi nakimbiza wana roho, De kaka nyalawo jo power. na ndio naweza kimbiza wana power. Kara dio wrong number. Kumbe nimefinya nambari mbaya. Yesu amina kir. Yesu jabali jatairi Wuon kandho rachar. mwenye kanzo cheupe, Amina nomaka duk. amina alinishika pale. Adwa yalo ng'ama norwako na law. Nataka kuhubiri aliyenivika nguo. Mbali haleluya. Mkono, haleluya. We are dodging statement. Wacha niingie katika statement. Chuo kede. Weka kijiti, Gonde bathi ni chuo kede. ambia wakando wako, weka kijiti. Ng'ato nondikie mumba Ayubu miluongo ni Musa wuod Yokabeth mokel Lawi ma nyathi gi Lawi. Kuna mtu alinakili kwa kitabu ya Ayubu anaitwa Musa mwana wa Yokabeth mjukuu wa Lawi mwana wa Lawi, Nikech en nogoye gi buche ma lwete notimo tutu ma ok nyal mako kalam. na kwamba alipigwa na jibu mkono ikafanya uzao aweze shika kalamu. To Musa neno Ayub e fweny Na Musa anaona Ayubu katika ufunuo, to chako ndiko ngima Ayubu kowacho niya akaanza kunakili maisha ya Ayubu akieleza ya kwamba ng'ato ne chalo yien modak e piny Uz. na moto alikaa kama mti na hizi mji wa Uz. To Muma wacho niya Andiko inasema yienno ne nigi nyithindo 10. hiyo mti ilikuwa na watoto 10. Nyare maduong' iluongo ni Kesia. Binti wake mkuu alikuwa anaitwa Kesia, Nyare mar ariyo iluongo ni Jemima. binti wake wa pili anaitwa Jemima, Nyare mar adek Karen Apup. binti wake wa tatu anaitwa Kenapupu. Ne en gi rombe 3,000. Alikuwa na kondoo 3,000 To en gi kamel 2,000. na alikuwa na ngamia 2,000. To en gi dhok 1,500. Alikuwa na ng'ombe 1,500. Dala nopong' gi jotich. Boma imejaa na wajakazi, Kendo nochiele gi sing'enge. na tena ilizingirwa na maseng'enge. Chieng' moro Siku moja wasik yienno nonene maadui wa hiyo mti walimuona ni yien odak maber. ya kwamba hiyo mti naishi vyema, To odhi mondo oked gi yien. akaenda apigane na mti Mondo ochwad yien piny. ili angushe huyo mti. Yienno Hiyo mti ne nigi osiepe 3 alikuwa na marafiki 3 mane gichamogo mor lwang'ni. ambaye alikuwa nakula mafuta ya inzi. Osiepne mokwongo iluongo ni Elfas. Rafiki yake ya kwanza alikuwa anaitwa Elfas, Ariyo iluongo ni Kefas. wa pili alikuwa anaitwa Kefas. Mago osiepe yien. Hao ni marafiki wa hiyo mti. Chieng' moro wasik yien Siku moja adui wa huyo mti iye nowang' nikech yien nodak maber. alikasirika, manake mtu aliishi vizuri. Jachien ok dwa ng'ama odak mwema. Shetani hataki yule anaishi vyema. Notemo donjo e dala yien Alienda kuingia, aliharibu kukua kwa boma ya mti, to nitiere stima magoye. na kunaye stima na mpiga, Nikech ng'ama nigi Yesu nigi sitima. manake aliye na Yesu ana umeme, Ng'ama nigi Nyasaye nitie gima luore. anaye Mungu kuna kitu memzingira. Sama noso wiye dala yien, Wakati aliingiza kichwa kwa boma la moto, oso wiye waya. akaingiza kichwa kwenye waya, Nochuno bel ilibidi huyo mtu mondo odhi okwa permission from above aenda aombe ruhusa kutoka juu mondo odonjne yien. ili amshitaki huyo mote. Owachone, Akamweleza, be ineno yienda mageno? je, umeona tumaini mtu wangu naye tumaini Yienda motang' ne richo. mtai mtu wangu ambaye amejiadhari kwa dhambi, Yienda matimo misango. mtu wangu anayefanya dhabihu, Yienda malama pile. mtu wangu anayeniabudu kila siku. Nyasaye notimo neno 5 mag yien. Mungu alitoa ushuhuda 5 ya mote, To bel owacho na hiyo shetani akasema, ni ng'ama ineno ipakono. na mtu huyo unaona unamsifu, Ipak nikech iluore. unamsifu manake umemzingira. Just give me the permission Na hebu nipe ruhusa mondo adhi ati gi yien-no. ili niende nimharibu huyo mtu. Sama nomiyo bel permission, Wakati shetani alipewa ruhusa, nowuok e polo ka buombe chalo buomb oliktiga. alitoka kwenye bingu akiwa na mabawa kama ya mpapa, Ka en gi law marateng' mogo rangi. akiwa na nguo nyeusi imepigwa rangi, Oting'o le mang'ongo motimo remo. amebeba shoka kubwa iliyofanya damu, Ka en gi tung' ma tung dhiang'. akiwa na pembe kama pembe ya ng'ombe, To iwe ywa sulwe mar yien kabiro. mkia nafuta nyota ya mti kikija. Sama nolwar e dala yien, Wakati alianguka kwa boma ya mti, nong'ado tiende yien, alikata miguu ya mti, ong'ado rombe, akakata makondoo, ong'ado nyithindo, akakata watoto, ong'ado diek, akakata mbuzi, ong'ado gimoro amora. akakata kila kitu, Ma yien odong' gi taproot. na mti ikabaki tu na mizizi iliyomsimamisha. Taproot tiende ni jaode. Mzizi imemsimamisha ni kwamba mke wake, To jaode no, na huyo mke wake be Satan ong'ado. Na shetani akamkata. Yien nochako lwar. Moto ulianza kuanguka. Ai, gik mane nie lwete. Hai, vitu zote zilikuwa mkononi mwake. Winy mag abang chieth. Ile mama ndege yamekuwa kula mafi, Winy mag olik to njuro mag vilfegl. Ile mandege ambayo wanakuja wakinyemelea, Winy mag abang tok mag avilkile mag ilkul ma madhugi boyo boyo ma nyodho ei ombich. Winyo mag udu mag udu mag okok mag ndamdu mag nyaboblo. Winy mong'eyo dak e yiende. Ile muti ya utu ya okoki ya babndoza anajua kuingiza ndani ya moti. Winy go nowuok ka Hayo ndege zilitoka pale. Sama ng'ato lwar, Wakati mtu anaanguka, joma nodak e badi nyaka ringi. Waliokushika mkono lazima watoroke. Sama dala moro lwar, Wakati mama fulani inaanguka, anyuola nyaka a gi ng'wech. Ukoo lazima watoroke na Wach mbio. ni Sema haleluya. haleluya! Winy noringo Mandege walitoroka, ma Owich Kongulu okono okono udo. Akaambia Udo. Wachi Owich Kongulu okono udo. Owich Kogulo akaambia Udo, Okoni udo. akaambia Udo, Ang'o midong'ne? Nini umebakia hapo? Bing'ani gini lwar. Najua kitu nangoka. Kwan nyithindi wadhi. Hesabu watoto wako twende. Nyaka le mane nie tiende. Na hata wanyama walikuwa miguuni pake. Kamoting'o mwanda jaber. Mabali imebeba swara mrembo. Kamoting'o nyaka puoyo gi lanyatindo. Mahali imebeba sungura ile mili ndogo. Oting'o nyaka nam chieth mag gine mag mag nduklu mag nduglu nduglu mag agankugulu madak e tie yien. Iliyobeba kulamba mafi ya ndugulu ndugulu ya kule unaishi chini ya moto. Ne gia gi ng'wech. Walitoroka na mbio. Andika wacho ni yien nolwar e lo. Andiko nasema mti ulianguka sakafuni. Ma wasigu sereke. Na maadui wakasherekea. Ni dong' wawuoro. Si wameshangaa. Dong' wawuoro. Si wameshangaa. Ka nyithinde manopuonjo. Kama watoto wake aliwasomesha. Orwaki lo te. Wameongeza chini ya maramu. Dong' wawuoro. Si wameshangaa. Ka dhok 1500. Kama ng'ombe 1500. Warwake liel. Tumeongeza kaburini. Wasigu nogo thum. Maadui walicheza muziki. Ne gimielo inda. Walicheza inda. Ne gimielo lunyi Papa J. Walicheza udu Papa J. Magiwacho ni wang'ni wanane. Wakasema raundi tutaona. Ka higa oluoro. Mwaka ukizunguka. Yien nochako bedo motow. Mti ulianza kuoza. Ma ji ong'ado ng'utgi. Na watu wakawakata shingo lao. Ka donge ne nitiere yien. Si hapa kulikuwa na mti. Onge orumo. Hakuna, imeisha. Wasigu otieke. Maadui wake wamemmaliza. Jomo mawacho niya. Jo, andiko inasema within 1 year, baada ya mwaka moja, yien nowinjo much pi. Na hiyo mti ilisikia harufu ya maji. Omera kama Yesu yanyo no. Oh, mahali watu wametose. Ka ng'ato winjo much pi. Mtu akisikia harufu ya maji. Dala ma Yesu weyo no. Oh, mame watu wameocha. Omera kowinjo much pi. Oh, akisikia. Haleluya. Tibana riwa wacho nyalo. Na mikono miwili sema haleluya. Ne. Ona. Lona. Lona. Nyajeru. Binti wa Jeru. Nyaka joma ne dhi chiro Pan Pieri. Mpaka wale walienda soko Pan Pieri. Okoni ma osikni ber gi chwako nyoyo kinyan gi funde we abarna. Wakasema ya kisiki ni mzuri kupiga kideri, kesho nina mafundi nipasue. Joma ka, joma ka michieno kendo kineno ng'ama thoro go maka, maka, ja, ja, ng'ama go maka bura ok rum e ode, nikech ogo yiende ma piny migo bura e tiendgi. Jama ka bura ok rum e ode. Na makao kumaishi kwa nyumba yake. Nikech ochwako nyaka yien miyalo bura. Sababu anachemsha mtu ambaye anawapiga hukumu. Joma ka nobare. Wamaka walimpasua. Koni gimoro rumoni. Wanasema kitu imeisha hii. We adhi achwak nago maka. Wacha niende nipiga nayo makaa. Ma yien nolal e lo. Na moto ikamaliza katika sakafuni. One day, one time. Siku moja, saa moja. Chieng' moro pi ne wuotho. Siku moja maji ilikuwa inatembea. Iluongo Yesu musu pi. Wanaita Yesu harufu ya maji. Yien nowinjo gimoro. Moto ulisikia kitu. Yien nowinjo no. Nini nasikia? Kata nasetho. Hata nilikuwa nimekufa. Awinjo muya moro. Nasikia pumzi fulani. Kata dhino oseweya. Hata ndege Awinjo imeenda. muya moro. Nasikia pumzi fulani. Kata naserumo. Hata nilikuwa nimeisha. Awinjo muya moro. Nasikia pumzi fulani. Hallelujah. Hallelujah. Ish. Omera ka ng'ato winjo much pi. Pi. Eh, mtu akisikia harufu ya maji. Flo ka ng'ato owinjo much pi. Flo mtu akisikia harufu ya maji. Mano kata ne ginego jodalu ma gitieko. Na hata walimaliza watu wa kwenu. Ma in emiringi pandi pondo Manyata. Na wewe ndio ukatoroka ukajificha Manyata. Tilaro lo. Wababu wananyang'ania shamba. Od meru orumo. Nyumba ya mama yako imemalizwa. Nikech ilaro lo. Sababu wanang'ang'ana shamba. Nyithindu odonjo e kong'o te. Watoto wenu wameingia kwa ulevi wote. Mariek tinego. Wa hekima na malizwa. Magiwacho niya. Na waseme ya kwamba Kamin ng'ane to watieko. kwa mama fulani tumemaliza. Omera kiwinjo much pi. Eh, ukisikia harufu ya maji. Ang' iwinjo much Yesu.